Mwandu ma kwan gi pod ok oyangi okethore tok kweth rowere moko monjo kar to ngona mar jaod bura ma Kabuchai Majimbo Kalasinga e gwenge ma Musese. Magi oyangi ni timore kaluwore kod siasa mag yiero madundo michan tim e alworano. Kaluwore gi jotich makanyo, kweth rowerego eko nomonjo kar ohalano kar saa auchiel mar odiechieng' kendo toyo kiyo mag dirisni kane pok gikwalo pesa kod kong'o ma iuso kanyo. Maneja mochung' ne kar ohalano ero Geoffrey Kitutu owacho ni kweth mar rowereno ne omanore gi gig lweny mager kendo gisewito mwandu ma nengogi odhuro ka koro gikwayo mondo mi nonro mapiyo otim mar yango gima dine timre. Tumeingiliwa na goons hapa ndani. Na goons wakati waliingia, walianza kwa kurusha mawe. Wakati waliingia wakaanza kupasua pasua vioo, wakatuharibia mali yetu hapa ndani, wakaiba vitu kwa jikoni, wakaiba TV, wakaiba pool, wakabeba na pesa za pool ndani, wakanibia stock yangu nilikuwa nimeendea na ikachukuliwa. Walikuwa mbeba mipini kwa mikono na wengine waliingia kuruka kwa ukuta. Venye waliingia walikuwa wanarusha mawe wengineo. Wamekuwa wengi. Lakini kufaulu yenye tulifaulu ni ile hatujapata majeraha sisi, ila kuna mtoto mdogo ndiye aliyepata majeraha. Walimpata kwa njia, alikuwa amebeba sufuria, alikuwa ametumwa na mamake. Mimi ni jirani ya mheshimiwa. Mheshimiwa ako juu na mimi niko chini. Sasa nilikuwa tu kwa boma, nikaona watu wamepepa vitu wanapita kwangu. Alafu mwishoye umati ingine iliniingilia kwa boma, wakaninyang'anya simu yangu. Walipata muda wa kutosha kufanya uharibifu, wakamaliza na wakateremka kuja nyumbani kwa mheshimiwa. Vile tumesimama hivi, walio nyuma yangu na wengine ambao wako hapa walikuja kushika doria.